Sirkal omiseyo kuom rem keto mise motegno mag rito jogo ma hikgi oniang kendo neno ni gidak e yo makare kuwe kinde nyasi mar chiwo kony ne jodongo e gwenge ma Naivasha. Father Colonel Omondi ma en jatend riwruok moro maluongore ni Ethel Foundation yango ni joma hikgi oniango ahinya to mantiere kor gwenge kalo e midhiero kama oting'o rem mag omenda kaachiel kod gigo ma ochuno. Jodolno kata jodolno wacho ni jodongo kalo e sanda mopogore opogore e lwet joma ritogi ka bende ijwang'ogi gino ma oseweyogi kod midhiero kama oting'o dang'ni mar paro. Chiwo siem ne sirkal kuom deko chwalo omenda ma dwe ka dwe mag siro jodongo go. Acknowledge with the pain that the Kenyan government has not adequately responded to the growing needs of the older person. Policies are slow, implementation is lacking, and critical services such as healthcare, social protection remain out of reach for many older persons. We call upon the government not to treat these elders as afterthoughts, but as full citizens. May this care for the elderly, as we celebrate today, may it develop further. As it was mentioned a few times, the percentage of elderly is growing also in Kenya. In Ethel Foundation, as lawyers, we have volunteered to take up those cases on a pro bono basis and follow them up so that we ensure that these old people are living a life worthy of the glory of God. Leo tumepewa zawadi kutoka kwa Father Colonel na washirika wake wa Eleni, inaitwa Eleni. Tumeshukuru sana